Familia moro e gweng' ma Kehancha e sub county ma Kuria West manyo ratiro ne wuodgi ma ja higni 25 mane ochwo kod pala monegi otieno mar mano chieng' tarik 9 mano mar dweni e gwenge mag Kehancha. Happiness Omari wacho ni wuode moyangi kaka Kevin Boke ne onegi kar saa 1 ma midhiambo e kinde mane oriko wuok oko mar dalagi. Boke wacho ni jogo mane onego wuode pok oyangi ka koro okwayo tend arita kwe mondo otim nonro. Jodak ma Kehancha bende ywago rochruok mag arita kwe mosebedo ka medore ka bende koro gidwaro mondo tend arita kwe ojiw chenro mag kachero e seche mag otieno. Nikafika nyumbani, nikapiga honi. Kijana wangu ndo alikuja Kevin, akakuja akanifungulia. Baada ya kunifungulia, nikaingia ndani. Baada ya alirudi akachukua viatu akavaa. Baada ya kuvaa viatu, mimi nikiwa ndo naenda eti niingie kwa bedroom yangu niweke vitu ambavyo nilikuwa navyo. Alikuwa ametoka nje muda si mrefu sana, alikuwa ametoka getini. Baada ya kufika kwa geti hapo nikasikia nduru kwenda juu. Nilipotoka nje nikamulika na tochi, sikuona kitu chochote. Nikarudi, nilikuwa nimekimbia bila viatu tena. Karudi nikachukua viatu, nikatoka nje nikiwa nimeshikilia panga na viatu. Kumulika sikumuona, kumbe alikuwa tu hapo kwa njia na sikuona. Nikakimbia nikaendea upande huu mwingine, nikakutana na wasichana wawili, wakaniambia mama, rudi rudi, mama, usiende, kuna mtu ameuawa. Na Kevin alikuwa amepiga nduru. Hatuwezi elewa sana kiundani kwa sababu kijana tunasikia kwamba wakati mama yake aliingia, yeye ndiye alimfungulia gate, na baadaye hatujajua kwa nini alitoka na ni sababu ipi ilimfanya akatoka. Tendo kama hivi wakati mwingine vinavyokuwa vimetokea, kama kuna hali ya upelelezi ambao upelelezi ukifanyika kwa njia nyingine moja ama mbili, wahusika watakapokuwa labda wamepatikana, tungependa tuwachukuliwe tu hatua. This is not the first case we are losing a youth in Kehancha. It's been recurrent. So my call to the government is that waangalie sana usalama wa vijana.